Ni askari. Jalup gavana ma Meru Isaac Mutuma olero ni achiedh nade ma okel makel bwo tend gavana Kawira Mwangaza en mano makelo pogruok ka oloso e nyim mar kaunti ma Meru kama ne odaye dhoge kuom thuolo mar seche 5. Mutuma olero ne MCAs ni chakre higa mokalo pok obedo kod nyamburko mare tok sirikand kaunti no rem chulo omenda mag loso nyamburko no. Ma owacho ni chune mondo mi oti kod nyamburko mare owuon ma en bende ema mo gi pesane. Jalup gavana no omedo lero ni apise pok oyudo moro amora mar siro chenro mage ma pile pile komedo ni omayo jotich. Omedo ni tend medo mana kethore mondo e weche matayo that should and get the package to engage in other issues out there. And I know that if at all I was truly and honestly needed in those meetings, then all these other recommendations that were done by this honorable house would have been implemented. Ndugu wake gavana wa Meru ameliandikia bunge la Meru kusema haya mambo yote hakuna lile ambalo lilofanywa. Na tulikuwa tumemwalika akaweza kutueleza nini haswa kilichofanywa na ni nini hakijafanywa. Na kutoka hapo tuko na wale wengine ambao tumewaalika including waziri wa fedha wa Meru, waziri ambaye amesimamia mambo ya ufanyikazi, county secretary wa Meru na pia lile jopo kazi la kuwa